machiegni e paw tuke. Piny Kenya, Tanzania, Uganda chako wuoth mar ikore ne bago finals mag AFCON higa mag 2027 tok ne loyo kwayo mar bago tukego. Pinje koro biro bero chenro magi kaachiel kod alap tuke motelo ne CAF goyo piksen ikruok margi e higa mag 2025. Piny Kenya oyango ikruok makare kama oting'o bero chenro mage mag wuoth, tudruok kod pewe mag tugo. Jatend migawo mar tuke Ababu na Mwamba e kinde mane twak kod jofwambe paw ndeke ma JKIA wacho ni chenro oseketi mar chopo kare rang'iny madwarore. We have a good plan for infrastructure. We have a good plan for all the other supporting elements like hospitality, security and safety, communication, travel, and all those elements you require. Babu wacho ni Kenya, Tanzania, Uganda ne oloyo kwayo mar bago tukego kaluwore kod tiyo kanyakla gi winjruok mar biro bago tuke rang'iny mag FIFA kod CAF. We did not win the rights to host AFCON by fluke. We deserve every right. We deserve every chance that CAF has granted the East Africa Pamoja bid. We were confident that we had put together a formidable bid. We had put together a bid that ticked every single box required by the Confederation of African Football. Olero ni weche mag kuonde mibiro bago e chenro mar yaw tukego, tuke mag group kaachiel kod finals en mano winjruok biro bedo e kaduol mochung'ne opira Africa CAF biro chiwo chenro. We will agree, I can guarantee you. We will agree very easily in terms of how we distribute the groups, which group is going to play where, how we are going to handle the opening ceremony, the closing ceremony, the final game. And remember, the Confederation of African Football is the final authority on this matter. We host the tournament, but the tournament belongs to CAF. Ababu wacho ni pinje mabiro bago tukegi biro bedo winjruok mar yore wuoth kod golo hinga manyalo biro bedo e kindeno ka jotugo kaachiel kod johera mag adhula molo e piny mag yiero mar neno tukego. We'll be working very closely with the Minister of East African Community here. We'll be working with the East African Community Secretariat in Arusha. We're going to be working with members of parliament, the East African Assembly, the ESC Yala, what we call Yala. We are going to work with the Minister of Transport. We want really to strengthen connectivity. We want people to be able to travel without any restrictions. Piny Kenya, Tanzania, Uganda koro chako wuoth mar ikruok kama duong' modong' eneno ka kinde ma CAF biro goyo piksen ikruok e higa mag 2025 to pinjegi biro bedo koseketo chenro duto makare.